loko kote record man. Mano to kendo duoko yot mapiyo piyo. System kano lokore no wuok e 844 to basic education sani en ma higni 12. En higni 12, ariyo en mar pre-primary miluongo ni PP1 and PP2, kaito grade 1 to 3, kaito middle school which is grade 4 to grade 6, and then junior school which is grade 7 to grade 9, and then senior school which is grade 10 nyaka grade 12. Onge form 6 to onge form 5. Kitieko grade 10 tidonje university. To gimotimore maber na Sharon kawaseduoko japenjo no en niya CBE dhi nyime. Wabedo gi chir ma wamako ruath gi tunge ma waloko system mar education kowuok e 844 mane e kama mibadhi mar kwalo penj notime nam. Masani koro wan gi progress matin. Ne wantiere chunya uka marairi seche mane gini no chakore chon, ochakore kia Professor Odhiambo commission, kia Professor Hu commission, moduogo bedo kama kore iloke system mowuok e 844 kodonje CBC/CBE. To ne nitie joma no yie kuom 844 mane ogitamore completely ni 844 ok lokre. To sani olokore. Omiyo an awuon kama bete awinjo ka chunya mor ka neno ka koro iwacho ni nyithindo nyalo yudo maxi 40 kapok gidonje od penj. Mano gima moro chunya nikech nitie nyithindo maxi 40 no ema gi ago ka gidonje od penj to ginyalo yudo 5, 6 kata 10. Koro waduoko ne Nyasaye erokamano, lakini dhano bonego bed ni waduoko ne erokamano ka uyiena. Nitiere yawuoyi mosechung kod CBC ka gitelo negi mokuongo en wuod Nyakach motelo KICD kani iluongo ni Professor Charles Ochengo Ng'ondo mosetelo ne implementation mar CBC/CBE mochopo kama ochopeni. Ok en tich mayot nyono piny bi wach ni gini dhi nyime. Mar ariyo en wuoyi ma waneno ka wuoyo kae ma janek Dr. David Njeng'ere, en be nowuok KICD seche mane wachako wacho wach mar loko system mar education. Koro nitie joma nyaka wagone gi erokamano, to nitiere gik madhi nyime maber manyaka wawachi. Wang'eyo ni kwa biro ga e studio to ng'eny ne en yuagruok gi muodo lak ni madhi marach. Ero koro waseyie ni adier mar Nyasaye wach pesa mar chulo jopuonj to dhi marach. Kata ana yiego. Ta adwa duoko mondo wane gima dhi nyime maber. Wang'eyo ni sani ka nyathi owuok e skul, janyuol moro no wacho na ni o compare nyithinde motimo CBC gi motimo 844. Nyathi motimo CBC en nyathi manyalo chung' mawuo masir gimong'eyo. To ja 844 niete na wacho nuka ni wan kane wasomo ni wacho no ni waling wuoyo en go koko manyiso ni kata ka in gi paro maber to ginyal wacho. To sani nyathi ja CBC en nyathi manyalo wuoyo ka gima en ja mbunge, owuoyo ka Hassan Joho, manyiso ni koro nyathi ni gi future. Mano en rateng akene medi ko tende kod manes bonena ada duoko jawinjo janeno ni form 6 kata ndalo mar 844 ne onge. Form 6